Mar ariyo adwa kwayo nagi ogandawa wawugure bungu waduok bunde esto. To gome wacho kama, I'll be very brief. Ni nwaneno in the 1950s ntie jorabuon na gidhie bungu mondo gi fight for their land. To ntie jomano wuok late 1950s banka Peguria 6 mo participate LegCo. By the time independence timore jomoko na pod odong' e bungu. By the time giwuok e bungu giyudo ni jomano wuok e bungu chon Kenyatta gosiepene nosaka nyaka lopegi magipo makoro gilokore squatter to gine magi fight for so long. Bang'e nokaw moko te Rift Valley, moko Mpeketoni, moko pod gin squatters nyaka sani. Then late 1960 nikech gima notimore ne Jaramogi gi Tom Mboya gini, wan wadonje bungu mar siasa. 1970 wan e bungu. 1980s koro jorabuon join wa e bungu kae nikech koro wago Moi. 1990s koro lweny ger, wan pod wadha. Early 2000 koro wakaw loch, wariwore wakaw loch. To bada mondo wabed mos wacham lojni 205 wadoke bungu kendo. Koro wane mwapigania Bomas Draft, wane mwapigania gigi. Koro wan kendo wane lweny. Wayudo Grand Coalition, wabile matin. Uhuru ka donjo, wachak wadoke bungu. Wagore makendo wan sheko biro. Ero waleng kidogo nikech koro nungiswa ni miwa gimoro. Ineno, koro wambe watulia, gino oko biro. Ruto ko biro wadonje bungambe na donje bungu. Ineno, wagore koro broad based obiro. Onengo wa learn from this history, wawach niya osaro mosa. Kitambo ngato duoko kende bungu, wapenjire ni to e bungu kanyo. Wadhi ome ango. Ntie le moro mwamanye bungu, koso gik mwamanyogi gionge bungu gin mana oko kae. Mondo watulia, mondo wach niya sani jodalawa gimatin mwayudo kaka nobiro Migori owe gimoro, Homa Bay odhi biro Edna Manth owe gimoro, gigi dwa yudo kanye. Ineno. Omiyo anawacho niya activists or freedom fighters to be wago kwan niya kingiso wa gimoro ma tangible ni ero koro idwa deny wa gimoro to wadi joini, lakini kiketo wakete bungu to gimwa dhaone oni wa fight for Kenya to wan gimwa yudo ka onge ni koro wago koro ni one mono kelo devolution, one mo kelo katiba, one mo kelo democracy to ko enjoy fruits. Koro ichalo ngamo pidho lemo ti wacho ni macha machongana, macha maembe na, macha koyo to ino ke cham ko no macha. Ero kama nitere joma maber ka wan wachano. Kalmizo tino ga ucho en jatend rowere geto president ero kama na engineer John Opiyo, director mar technology to gi Charles Makolonde jalonye nonro mag telo. Ero kama na nyakongo kwa mpaka